Piny owacho koro lando chenro mabiro chiwo thuolo ne kembe mag chai uso chechi mag pinje ma oko maonge donjruok mar jal moro amora. Maeri en kaka achiel kuom yore mag konyo bero yuto mar jopur mag chai. Koloso e kinde manoyaw ayanga nyasi mar dhialo odiechieng' mar pur mar majan chai e kambi mar Gitugi e gwenge ma Othaya kaunti ma Nyeri, jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe owacho ni chenrono bende biro konyo e kelo lokruok e sekta no. Chenrono bende Kagwe omedo ni biro bero kendo chwalo chal mar ochumi ma pacho ka e rang'iny mamalo. To sell their teas directly to the international markets without intermediaries. This strategy will augment government of Kenya marketing efforts and therefore translate to increased earnings for our tea farmers. Can you make sure that the tea that leaves our borders, whether by road or by sea, can you make sure that we are sending the best quality tea that we can send from outside to outside this nation? Tulisema tutakaa kwa serikali, ile matatizo iko tutayatatua ya tukiwa ndani. Na ndiposa nataka nipongeze waziri wa kilimo Mutahi Kagwe kutoka ashike hiyo nyadhifa ya kutongoza. Tumeona bei ya kahawa imeimarika.